Odhiambo maber nyakura moge joang kamoro moro ma intiere ni geno mara ni riyo maber agini kayu intiere kayu chenro magi mag tich isedok pacho kendo weche odhiambo ma kawuono biro niyo makare ni geno mara ni ngima kendo intiere kod ngima makare kata iye chieth nade magana moko nyalo bedo ni kadhe kagi kacha weche thoth ma ikoni kawuono odhiambo ni e chenro weche manyen mago imore kamoko bende wadhi bedo kae ka wakelo ni achiel kachiel sani thothgi ka in bende bedo kodwa kachiel kachiel to motelo weche manyien odhiambo ma kawuono ka osedong' mana dakika achiel kende ka to romo saa 3 mar otieno ma kawuono arwakni machiegni bedo kodwa ka nyaka giko motelo weche manyien wayud thuon weche. Bang' saa 1:30 kama to wawinjo kokel report oko ni buro omuk odino ni jomoko oringo nikop gino oboko gi bagi wuok oko to jomamoko ma jowetewa odong' piny ji 6. Jokuny mula riyo tho kama moko oyudo hinyruok bang' bur kunyo goldi sienyore kendo ikogi e gweng' ma Urwadhi e kaunti ma Siaya. Luoro nitie ewi kwan mamedore mag ringre rawere ma ikwanyo bang' ka giselal e kinde maduoko pok owuok motegno kuom sirkal. Tumeamua tutaongojea serikali kwa sababu serikali inaweza sema kutenda ndio shida. Classroom pod knock ma samoye pone nyaka waket nyithindo mang'eny e classroom achiel. Dang' ni pod okwako chenro mar ikruok ne somb grade mar 9 ka migawo mar somo wacho ni gidong' gi gero klese 900 e kind klese 2500 ma pok oger ka thoth klese koro dhirne aguch NGCDF. Machiegni nyakura moge joang' yulendo gi achiel kachiel kokalo mbui meko duto mag Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kachiel koda ka Ramogi TV KE mbui mano mar X ka SMS line wa ituri kodwa kacha en 23 imiwa paro kaka weche manyien choponi ineno wa odhiambo ma kawuono ka intie gwenge mage to paro mane ma intiere godo kuom weche manyien ma bende wakelo ni odhiambo ma kawuono ikindegi duto nyakura moge joang' jaloko maro dhi bedo Wilson Ochuka jakaboch kobita mabedhi bedo kaka lokono nyaka giko mag weche manyien odhiambo ma kawuono aninga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni weche manyien. Jokuny mula ariyo otho kama moko 4 otony gi hinyruok bang' bur kunyo mula sienyore kuomgi e gweng' ma Urwadhi manie lokeson ma North Alego e kaunti ma Siaya. Masirano otimore seche ma jokuny mula makwan gi romo 19 ne rik dhi nyime gi chenro magi mag kunyo. Jafwambo marwa Efinya Kidi ni kod ler mar wachno. Jokuny mulago ne odonje tijgi kaka pile mar manyo yuto ma pile ka pile e kar kunyo mulano manie gweng' ma Urwadhi North Alego location e kaunti ma Siaya. Kata kamano ne okeno odiochiengi mar dok pacho gi yuto ni mar masira mar sienyruok mar kar kunyo mulano ong'ukogi kendo kelo tho mar 2 kuomgi. Elijah Otieno kod Charles Jaugenya. E sach masirano, kwan jokuny mula ne gin 19 e bugono. Ka wadonjo to wanwang' ka ji 6 jariyo moko ni neno gin machiegni. Koro wanyalo konyo gi piyo mondo giwuog ya kawayudo kaka wakonyo jomachielo. Wagolo ji 2 kendo wachak wagolo ji 2 gina gihinyre. To ka gin mabor ahinya koro tergi osuptal gin ji 4. Ji 2 odong' piny. Koro lo wang'eny to awatin kaka wagolgi aonge. Watemo ma wagologi. Hawi marach kata maber wagologi ka githo. Jokuny mulago seyo telo mar kar kunyo mulano ni ok oketo chenro mag rito ngima jokunyo. Gino ma omiyo tho oneno e kar goldino. Bende giluoyo seyo ne sirikal kuom rem keto kenge makare mag rito ngima jokuny goldi. Momiyo gigo timre en mana wach management mar bugo ok ber. Kes bugo ni dwaro gedo to joko insist ji donya to bugo to dwaro gedo. Momiyo kelo sidano. Ka sirikal nyalo konyo joma tiyo tich mar goldi ni gi yo mar mashinde minyalo tiyego maber ma bugo kel shida kata kidwaro mondo mi jomochung'ne bugni okonygi kony kuom sirikal mondo ginon ka gigolo osuru nyalo bedo maber moloyo weyo ji otiye bugo
to ok migi kony moramora kata rieko moramora. Sirikal nigi rieko mang'eny manyalo konyowa go. Tend gweng' ma Uruadhi ka otelnegi gi Judith Atieno oyango masirano kendo jiwo jokuny mula obed kaka oting' mar rito ngimagi e kinde ma gikunyo mula. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Efi Nyakidi wa medo oro ote magwa maglit kod kuyo ne anyuola moito jogi kod jogo moyudo hinyruok gi changa mapiyo. Kamachielo luoro pod medore ewi kwan mamedore mag rawere ma iteko kendo moko kuomgi ikwanyo ka onegi. Tinende ringre jago mano ma jahigni 26 manyinge Ian Ress Sing'oei okwany ka onegi kendo mano bang' ka nyocha olal tarik 31 dwe mokalo. Ringre Ress ne okwany mano e kar dak mano ma Mwiki Bore Nairobi. Iyango ni ne ogo ripode nolal tarik 31 mokalo mano dwe mokalo machiegni gi Kasarani. Geno mar anyuola mare yude ne ogore Luanda bang' fwenyo ringre kar dak ma Mwiki odiochieng' ma kawuono. Ringre machielo mar rawera ma jahigni 27 manyinge John Mushiri Mudhoni bende okwany bang' kanyo onene mogik nyoro saa 9 odhiambo. Mana nyoro ema ne okwany ringre rawerano machielo manyinge Ibrahim Ilal Mwiti e kar kano ringre ma Thika Level 5. Kamachielo, sirkal mar Kenya Kwanza medo yudo kwet ewi rem golo chik ne obila mondo mi ochak timo nonro mano mar yango adiera ni to en ng'a kata kweth mane mateko rawere pacho kae. Wach lal mag rawere koro chalo mana yo makoro jotelo kod josiasa oyudo mar duokore kendo bare weche. Jafwambo marwa Walter Nyambaga kolonwa wachno. Ka oganda mathoth pacho ka chunygi pod ong'awre kendo luoro kwakogi ewi gwenyruok kendo lal magalagala mar familia maggi. Sirikal medo yudo seyo kalore ni oserem e ka okang' mar chik kata golo amuri ne obila mondo tim nonro ewi teko ji kendo lal godo. Ka moko to yudo kojwang' ringregi gi ngapaya to kod bunge e kata odoko ni sirikal riyo dhoge kendo kichore gi chien ni gikia wachno. If you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. If Rigathi Gachagua has information on who is abducting people, he has been ranking government officers. I want to ask him and his company and team to drop the idea of polarizing the country. Gisani kweth masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kalose kaunti ma Nyandarua okone jatend piny William Ruto kume pod biro mokelot e lwetgi ni mare dwa thonge mondo kaw ting' mar lal mar oganda maweyo familia mathoth kod luoro. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Rigiji ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha, Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Siasa ikiwa mbaya hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. So tukubalisha kidogo kidogo, si siasa kidogo kidogo ile inaenda mbaya tunasema hiyo ni mbaya ili maneno ikuwe sawa sawa. Jadura mamaka dara Georgia Ladwa kanyakla kod jodolo makanisa mar Holy Spirit Church kalose kaunti ma Vihiga okone William Ruto ni arita kwe mar pinye ni lwete kendo tieko wach teko ji mapachoka. Village Bishop amesema watu wanatekwa nyara na ni kweli watu watekwa nyara. So tunatomba serikali kupitia kwa president vile alisema atasimamisha haya mambo, ni kweli asimamishe. Sisi tulichagua serikali ambayo tulijua itatetea hawa vijana. In fact, walisema ya kwamba kazi yao ni kutetea vijana. Sio walisema bottom up ama walisema nini? Jotend bura mar DAPK muting'e Seli Simiyu to kod Wafula Wamunyinyi bende ogolo duondgi wi wach teko ji ka gikone Kimani Ichung'wah ne oweloso katudo mamorie pi kendo rit dhoge to maduong'. Jatend piny owetiyo kod Ichung'wah
mar puso weche machwanyo familia motek joge. That as a party we stand for the people, we stand for Kenyans, and those that have been abducted, we stand with the missing families of the missing people. His Excellency George Natembeya was right to respectfully point out the poverty in Western Kenya, the wrongs committed by abducting protesting youths. Ruto nyaka sani osekwepo loso motegno wi wach teko ji kata chiwo muri motegno mondo tim nonro wi jok mateko ji pachoka. Na watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, story, Kasongo, Sakayo, sijui. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jakom mar duol makedo ne ratiro mar oganda jo Kenya, Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR, Roslyn Odede onindo. Roslyn no wito ngimane odiochieng' manyoro chieng' tich abich. E ote mar duolno, jalup jakom Dr. Raymond Nyeris ojwago tho mar Roslyn Odede kaka lal ne duol kod piny Kenya mangima. Roslyn Odede ne oyier kaka jakom mar duol no e higa mar 2021 gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo ne ochako tich bang' kane opuodhe gi od bura. Lemo ma osemako nyaka thone. Achiel kuom lemo ma bende ne omako pacho kae oriwo bedo jalup jakom e aput mano mane yiero kendo puodho joyal buche ma pacho kae, kendo bedo mise lokruoge e bad migawo mar doho. Okonyo Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe, to kendo mi anyuola mare hoch makende e kinde ma kale lit mar lalo achiel kuomgi. Kamachielo, jalup jatend piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki, onyero ripode maliekore ni nitiere chwanyruok e kinde kod jatend piny William Ruto. Kindiki ma oloso e nyasi moro mar arus e gwenge ma Tigoni e kaunti ma Kiambu wacho ni entiere e yweyo mano mar sikuku emomiyo ok osebedo ka inene lela. Olero ni koro oseduogo kendo oketo maino mare e tich. Left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized, and I believe that this is a year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana. Kumbuku ka uyweyo kano ka wiki maboyda ne thuolo marango ka gigo bende medo biro kar ka yweyo ber. E kwan mar klese maromo 2,500 mano ma iyango ni pok oger e sikunde, migawo mar somo wacho kanyo ni gin gidong kod klese 900 kende ma owinjore gi ger, kama moko modong gidhiro ne agulu mar NG-CDF mondo mi oger. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jod bura ywak ne omenda ma sirkal ochiwo ne NG-CDF bende ok oromo gero klese madwarore. Ma en dang'ni ni mar moko kuom sikunde ahinya to mago mantiere oko ma Nairobi pod odong' maonge klese jo grade mar 9. E kaunti ma Kisii, limbe marwa e skund primar ma Masagoye. Jonyuol ma grade mar 9 dich kendo tieko gedo kigin. Ot magigeno ni idhi tigo kaka klas mar jo grade mar 9 e skundni. Sisi kama wazazi na stakeholders wa shule hii tumeamua tutaongojea serikali, kwa sababu serikali inaweza sema kutenda ndio shida. Tukaamua tumetengeneza hii structure, mkiona ikiwa nyuma yangu hapa. Tumechanga hata pesa tumechanga. Tukasema hapana, waje tutengeneze, tumetengeneza, mmeona. Ingawa serikali inasema imetuma pesa, hiyo pesa haijaonekana kwa akaunti. Lakini tumejikaza board of management
na wasasi wenye wako na roho ya kusaidia ndio wametupatia pesa kidogo, tumemwagilia floor na mabadi pia tumeweka. Mana e kaunti ni podi, skund primar manyamaya, yangore ni pinyo wacho ni ogolo maromo milion achiel kende, egero klas achiel, omenda mane okoromo kendo chungo gedo gi e kore. Magi gin limbe ma watimo ne skunde mag pinyo wacho kendo ma otelo ne yepo kod rwako jograde mar 9. Kaluo kar chung od bura ma Kisumu Central, pod nitie skunde ma ok tin ni 15 ma onge klese ma oromo. Negi medo wa milion 16. Wan gi nyithindo mang'eny, skunde wa nigi nyithindo mang'eny. Milion 16 biro miyi mana classroom 8. Classroom pod nok. Ma sama wayepone nyaka waket nyithindo mang'eny e classroom achiel e kawane gi somo. Kao kamano to wabiro tero nyithindo e tie yien. Kaluwore kod migawo mar somo, e kwan mar klese 2,500 ma odong' kapok ogere e pacho kama ngima, 900 kende ma owinjo ger kod migawo no, ka 1,600 owinjo ger kod omenda mag NGCDF. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900 because we were doing 11,000 classrooms. And within the next 4-5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. E kuonde chung od bura ma omenda mag NGCDF osetiye gero klese, rem pod nitie ka bende jo od bura ywak ni omenda go deko kendo winjruok makare bende pok otime kind migawo mar somo kod jo od bura e chopo kare gedogo. Pok wawinjre maber gi PS mar education nikech onego bed ni ginyiswa ni gin gidwa ni gitim ang'o to wan watim ang'o. Gioro pesa ma kidam. Sani waseyawo skul. Nyithindo idhi riembe skul nikech bursaries. Koro wayudo challenges nikech government okor pesa e wang' sa. To sani kata ineno ka projects mwadhi godo mbele gi, onego bed ni government noseoro pesa. To government sani pesa mar financial year ma 2023, higa manyocha okalo ma 2023-2024. Pok otieko ornwa pesago. Over 50 million government sirikal pok ooro. Nyaka sani gi seche kende to jopuonjre donjo e skunde, neno makende ni chandruok e wi klese mag grade mar 9 pod dhi neno e pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Ei thuolo ni masikunde ikore ne yepo juma manyien. Moko kuom jopuonje ma oseyudo tiegruok rang'iny mar P1 kod mago ma osemedore e lemo pod ywak ni sirkal oketo gitenge kendo gionge geno ni dhi ndikgi tich machiegni. Moko kuomgi koro chuno ni nyaka koro many mana thuolo mamoko mag tije moriwo koda ka tije mayutogi ni piny mondo mi gires ngimagi. Jafwambo marwa Fredrick Omondi miyowa sigana mar moko kuom jopuonjgo. Ma en kar dak ma koro kocho ma en achiel kuom kuonde dak e boma ma Nairobi ma idake gi joma thoth gi yutogi ni piny. Kae ema wayudo japuonj Evans Shube mane otimo tiegruok mar puonje rang'eny mar P1, to kata kamano pok ondike tich ka kae e kare mar tich. Japuonjni wacho ni okwanyo chupni mag plastik e kar puko taka ma Dandora kod alwora mar kar dak ma koro kocho ma otere kilo kama ouso gie eka oyudo omenda ma okonyorego e ode. Kwa saizi kazi ambayo inafanya hapa karibu na tunapoishi kuna Dandora dump site. Mimi huenda kule naokota hizi plastics, naokota chupa za plastics na anything ambayo ni plasticware tunasanya, tunaenda tunapima kwa kilo. Nafanya hivyo, napata hela kidogo, ndio nalipa nayo hii nyumba, ndio pia najikimu nayo kimaisha na familia. Owacho ni ne otimo penj mar klas 12 higa mar 2005, to kata kamano ne ok odhi nyime gi sombe gi sechego nikech ne onge nyalo mar chulo omenda mag somo mamalo. Ne ochune otiyo ne kambi moro mar rito kaka ochuk dar nyaka higa 2018 eka ne oyudo omenda ma orome donje sikund tiegruok mar jopuonj mar Ongai. Nimemaliza form 4 mwaka 2005 na nilipomaliza form 4 mwaka 2005 sababu wazazi wangu hawakuwa na rasilimali ya kuniendelesha zaidi ya masomo ya form 4. Kwa hivyo nilitoka nyumbani nikaja jiji la Nairobi nikajiunga na kampuni ya ulinzi security. Bang'e sirikal ne obiro gi chenro manyien mar somo mar CBC mane dwaro ni jopuonje mag P1 odoge sikul mondo otiegre e rang'eny mar diploma. Owacho ni ne ochune odok e sikul mondo omed sombe nyaka e rang'eny mar diploma kaka sirikal ne dwaro, kendo ne en gi geno ni koro to dhido tich. Kata kamano hape pok osebedo maber. Nilipomaliza mwaka wa 2020
serikali ikaja pia na mfumo mwingine wa kimasomo. Ikasema ya kwamba ndio mwalimu pia anaweza kuajiriwa, lazima pia arudi aenda aka-upgrade ili awe na zile necessary skills za kumwezesha handle wanafunzi wa CBC. Kwa hivyo nilikaa chini na mke wangu na familia, nikawaeleza ya kwamba nitafanya namna gani juu mimi niko na ari ya kufundisha, ya kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Tuliweza kukaa chini, yeye akatoka kaanza kazi za kufulia watu, nami nikatafuta mbinu za kupata mapato. Nilijirudisha college, nikafanya hiyo upgrade. Nilikuwa among the first cohort of P1 teachers ambao wali upgrade in 2022. Mimi nikafuzu, nikawa sina rifaa yoyote, nilipita na nikawa na matumaini ya kwamba kwa sababu sasa nimeweza kuongeza elimu, sasa serikali kwa chini ya mfumo mpya na hii tajriba ninayo wataweza nipa nafasi, lakini haikufanyika hivyo. To oken kende mana ondamo matin kuwuok kuma Evans odakie, wayudo japuonj Ruben Orwa kanie ode. Ruben ne otieko tiegruok mare mar P1 higa 2014 kendo medore nyaka rang'eny mar diploma mane otieko higa 2022, to kata kamano pok ondike gi sirikal. An na tieko college higa 2014 kendo nyaka sani to asebedo oko, kata kodoko ni asetemo gik ma sirikal dwaro. Kane ochopo higa 2021, moluor migosi mosenindo George Magoha manotelo na ministry mar somo gi sechego, nokelo wach ni nyaka wadoge school kaka jopuonje manosomo primary option, mondo watim somo kaluwore gi koro kit somo mikelo manyien ma Kenya sani miluongo ni CBC. Ne watimo penjno kendo duoko ne oduogo, ma nyaka sani wan gi duoko go e lwetewa, to kata kamano pok wayudo ndiko mar sirikal. Olero ni gisani otie sikul moro mar ji giwegi machule siling 10,000 dwe ka dwe, to mak mana ni chudo no biro mana e ndalo ma sikunde oyaw. Mae owacho ni miyo odak e ngima marach nikech onge kama chielo mar yuto. Jopuonje gi kwayo riwruok mar jopuonj mag primary NAT mondo okonygi e kwayo sirikal tich, mana ka Kupet bende ne ochungi jopuonje mag JSS ma osebed ka indike e tich. Kuma tiye an chula siling 10,000, to 10,000 michulo ni ichulo mana seche ma ji dhi skul. Koro kaka sani olor dweche ma koro chakre dwe mar 10, 11 ga 12 pesa onge, koro chuni ni nyaka many kendo option machielo mar yudo pesa. Kopo ni sirikal omiwa tich, to gine ma gibiro kawo dues from us. Kik giwewa. Waneno kaka last time jatelo mochung' ne Kupet, migosi Akelo Misori, nowuok oko mo okedo ne jo manokel JSS ma koro iluongo ni jo junior gi. Koro wakwani ka gimbe gintiere ginyalo biro mondo gikonywa kaka moluor Misori nokonyo joge. Higa mokalo TSC ne olando thuolo 6,000 mag tije e sikunde mag primar, ka ji maromo 93,646 duto ne ooro kwayo mag tijego. Maromo jopuonj mag JSS 144, 177 bende ne ooro kwayo ne thuolo maromo 39,550 mane olandi gi TSC. TSC bende ne olando thuolo 450 mag jopuonj mag sekondar, ka kwan maromo 76,294 ne ooro kwayo ne thuologo. Kwan duto mar thuolo mag jopuonje mane TSC olando ne gin 46,300, ka joma ne ooro kwayo ne gin 314,117, kama nyiso ni maromo jopuonje 268,117 ne ok oyudo tijego. Kwan mamalo mar joma ne otimo tiegruok mar puonj pok oyudo tich. Thothgi odak e ngima marach ahinya, to mago mane odhi e tiegruok mag P1 chunygi lit ka giparo ngima ma gidakie, kata obedo ni gin gobok mag somo. Kwayo margi en ni sirikal winj ywakgi kendo ywe pi wang'gi ka miyogi tich ma gisebedo ka gimanyo kuom thuolo malach. Frederick Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Frederick Omondi, nyakora mag jwang'e ngono moro ni pi wang'gi ibiro ywe. Pi wang'gi mosechwe ka gimanyo tich. Ikin ji mamoko bende mantiere kar kanyo paro kotenore kod otegi nyakora mag jwang'. Owacho ka ni greetings Oluoch, owacho ka ni
I'm closely following weche manyien kendo wacho kani amor wach mar TSC emomako dhoga ka nyithind form 1 wacho ni pod ok klese mag nyithi form 1 pok oger nyaka sani. Mago jo grade 9 owacho kani nyaka sani skunde tiyaw next week. This is a total joke. Mar ariyo, security mar Kenya chakore gi wan wawegi. Wamiyo obila maling'ling ewi jo maundu wacho ni mos na jojoner kod joka gan ndiru te ma shemotho. Erokamano ahinya apisa kuom ote mari. Perez Adhiambo kawuok nanga daraja kanyo owacho ni an wach mar teko nyithindo gi emomako dhoga, Nyasaye mondo omi okon pinywa. Erokamano ahinya. Daktari Eli owacho kani okeu sango waneni maler ahinya ka wan kae kod baba na Eli Omogo gi jowa duto. Owacho ni e Kindu Alego Kamser, owacho ni gi Talisha gi BJ Kiche, owacho ma Charles Omogo. Erokamano ahinya daktari kuom ote mari. Machielo bende ote donjo kar kani aneni kanyo achiel kachiel kaka ulendo. Ote bende okiwacho ni to in ng'a, tineno ka intiere kanye. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie ote mar Joyce Polo mawacho ni oimore Cleo awinji maber ahinya ka ntiere ka Buoch Ndira School. Wacho ni kak nyira clan wakwayo Nyasaye mondo mi hotel ne nyithindo duto ka gidhi e sikul. Mano juma manyien. En Joyce Polo. Erokamano ahinya min ka Buoch. David Obel owacho ni ka Kipasi amane ote mare wacho ni Kipasi Nyadoto Awuoro to maonego Roslyn Odede. Machielo bende weche manyien madonjo kar kani president en kaka koro Awuoro kaka owe wuoyo mang'eny ochiw chik ne obila mondo mi bring to book and then the so-called kidnapping and killings of our brothers and sisters. Wacho ni en gimoro ma painful ahinya. Ugwe Meja from Oyugis Ramogi TV Lerndi. Erokamano ahinya. Ma Arafat KE owacho ni Oluoch waneni maler ka wantie ka gi mama na Gladys Gidota gi Junior. Owacho ni ka wan Yongo e Homa Bay County ka. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie ote mar Poch gi Pak madonjo ne ka wacho ni engineer kendo architect Fred Shiraku Akelo nyakwar nyapi wuod keyo Nyang'wen Osuri Kabondo. Aya wacho ni mano wuoi magero udi kendo mapiny kuodho. Erokamano ahinya. Mano ote bende Poch gi Pak kar kanyo. Ken Mugo nyakwar Perez bende medo oro ote mare makamago. Nyakwar Mugo Jwang mathoth pod biro kar ka ang'aduogo kod mang'eny. Weche moiko ni odhiambo ma kawuono ikete mana kar ka kendo wamedo mana dhi nyime kod weche manyien. Wakawiye masani kik idhi mabor. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 100
104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Milome, Royal Credit Limited, magin jogo mangi kanyo maduong e Direct Line, lero ne jomoko mangi kanyo e Direct Line kod jogo madigomb nyieo insurance policies mag geche gini okumba moramora ma ochiw gi kambi mar Direct Line Assurance OKT. Ma en kaluore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar Direct Line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma okopuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ogibiti mochudo moramora mar claim mochiw kod Direct Line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kumano, Royal Credit Limited golo siem ne ng'ata ng'ata madinyew insurance policy kowuok kuom Direct Line. Machiegni kendo nyakora moke jwang' en mor mana podi kete karka e weche manyien odhiambo ma kawuono. Wadhi nyime kod weche manyien. Mwandu manego ne odhuro owang'e masira mar mach manyo timore e kar dak ma Kawangware 56 Nairobi otieno ma piny rugodo kawuono. Masirano weyo ka jodak kono kwano lal mathoth nyaka kuondegi mag jot bende koro onge. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya lero, masira machielo mar mach bende ne ojuko kar tugo mar Limuru Golf Club. E kadak ma Kawangware 56 mayudore Dagoretti North e county ma Nairobi, moko kuom jodak makono noruyo pinye koyo otieno mane piny rugodo kawuono kama en masira mar mach mane ochakore saa 3 mar otieno. Tulikuwa hapo na mwenzangu, tulikuwa napiga hapo story, akaniuliza hiyo kitu yenyewe waka hapo ndani ni moto ama nini, kamwambia na moto kwa mafuta kweli. Akasema mimi nimeona huyo jamaa wa pikipiki ameingia hapo na sikara na ni kama anaweka mafuta kwa pikipiki ama yeye ndiye amesababisha hiyo moto. Sasa zile harakati ya kwanza kuulizana mwenye hapo akatoka hapo na overall ya kazi, not overall dust coat, ilikuwa imewaka moto, akatoka hapo kukimbia hivi kufika hapo dakika 2 hata haikuisha kukalipuka. Masirano maitudo kod chwer mar muya mar gas maiuse kar logo mauta more alworano onyuolo penjo modhuro. Sasa jana ilikuwa kitu saa 3:30 juu news ya Inoro nilikuwa naona ilikuwa karibu kuisha. Tukasikia kitu ikalia kama unaona kama venye unaweza kumbe unaweka mpira pumsi alafu iachilie alafu next hivyo ndivyo ilifanya kafanya alafu ikalipuka twa. Ambia serikali wasiruhusu mambo kama hii, petrol station uko hapa then gas pia zinauzwa zikiwa hapo. So hii moto vililianza gas pia zikaanza kulipuka.
Nono dangerous sana. Jogo moyudo lal osewa apisas manego mach magiwacho ni okoruyore gichopo mar resogi gino maomiyo majno no landore kendo ketho mwandu modhuro. Bado kuna maaskari ambao tunajua maaskari wawili watatu wenye tunaonanga wakichukua toro kwa huyo mtu hapo. Toro nini? Ongo. Wenye wanakuja kuchukua hapo toro. Jiario moyangi ni oyudo inyruok maricho nochwale od thieth mawema mayudore Kawangware kaunti ma Nairobi. Komanda mar obila ma Dagoretti North Kavinda Kilonzo olero ni nonro margi dhi nyime ewi masirano. Komachielo mwandu manengone ok tin ne milion 200 owang'e magawa mar katuke mar golf Malimuru Country Club. Jakom pauno John Keru wacho ni masirano no obwogogi kendo weyo jotich makwan gi okalo 500 maonge koda tich. There will be records here so that those people who come later will know what people did or who actually passed through here. Some of other records are who are the chairman, who are the board members, who are the captains of various, golfing and or other sporting events. So to come here and to see what has happened, it is very sad. Hilda Obuya, Ramogi TV. Mosanya nyola molalo manogi koda magomogi kwonde jond otieno ma kawuono. Kamachielo kaka ndalo sudo kendo much nyasi mag loro higa kod mano mar chako higa manyien rumo. Moko kuom jopiny yango ni pek mar ngima omako korgi mafonda. Kowuok e nengo mag chiemo nyaka gige sikul, giwacho ni redruok e nengo ngima koro chunogi manyo yore mag rakruok gi midhiero makama. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Higa 2025 ochakore gi moko kuom oganda kayango ni midhiero mar nok mar omenda limbo e ofukgi. Gilero ni medruok e nengo mwandu mochuno kaka chiemo kod gige somo medo miyo ngima ridore negi mokalo. Chakre chiche nyaka e miere, midhiero makama nenore lela kata obedo ni oganda kod jouso kedo matek mar dhiro ngima nyime. Ochopo Januari, kila ng'ato ywak. Kaka ng'oteri nyathi e skul, onge. Kaka nyathi ang'o chiem, onge. Koro sani ngima ni malo molo kata higni te mwasebedo kwa neno. Nikech chon, ninyalo yudo ni kaka Wednesday, ayudo kata profit siling 6,000, 7,000. To sani, mondi yudi siling 2,000 tek. Familia bende pek mar ngima thung'o gikeko magichom ka gimany chiemo koso gimany yore somo. Buge nchonyo dasan A4 nwanyo 800 sani nwanyo 1250. Moro kata gi omina nwating'o gi sani endi kidhi nyiewo kata kafia kama ido ka inyalo nyiewe 75 tidwa ni us ka kidwa use chuni nyaka goye mana 100 eka at least yud gimoro. Gima timore ni kido pesa matin koro ikieni nyiewo buk ekeni nyiewo chiemo. Sani kidhi nyiewo chiemo ka ka chiemo medi kidugo ka ido ka buge medi nyathi dwaro chiemo, nyathi dwa dhi skul, nyathi koda kitamo no kitere skul ruto ni kodi ka idwa no twe dweche adek itamo tero nyathi miora nyathi ratiro mare koro wan gimo timo ake. Ne Johan Rech kaka Josephine Odhiambo kinde nyasi Christmas kod loro higa kelo ne giga yuto mabup. Higa ni ohala ne odok piny. Koro maromo tarik 20 Disemba. En ga ng'wech makata ka iholo loan mar 50,000 to in ga dier ni bang' Januar tin ga 1,100 miketa keto ohala. To sani wang' ni kata ma karan mag siling 50 ka kende. En 50 nyaka nende puka uso. Customers bende onge. Nikech kaka nwa uso rech opogore gi sani. Sani nyalo dhi kawo rech ng'ato kiparo ni nyalo uso mondo mi iyud gimoro. Kitieko uso onge pesa. Wach pek mar ngima koro chuno familia moko mondo kal maonge migago kaka owinjore. Sani awuok manyo ne nyithindo gi skul magidogo do skul. Ayudo ka moko bechgi oidho ni malo kabisa matama. To chuna ni nyithindo be nyaka chiem seche ma an kodgi e ot. Koro ayudo ni nyathi nyalo chiemo gokinyi to kalo godiochieng' saa 7 moko chiemo. Maka ni monda enda ni aloso ne gige mag skul. Jola bende ywago riyo ka koro chuno mondo giwar mwandu e kwan mapiny kaka yor geng'o lal. Koro ang' akeli mang'eny mondo alewgo akelo matin marumo eka chaka kawo. Chuno wani okwamed bei nikech kwamedo bei rech mani uso 250 idwa kono customer ni 300 customer bro weyi. Koro wawaro matin.
kana waro 50 kura kao 20 kech waonge storage maber to anto gimomora ni waonge jo form 1 madhi sikul nikech form 1 ema dhi e sikul to de wabedo gi shida nikech koka wanyiewo mattress wanyiewo buge wanyiewo ang'o sanduge school fees koro sani chuno ni mondo oket wang' teko eka diusi. Penjo maduong' ma pod nitie en ni bende geno nitie ni fuong'ruok nobedi. Sani ngima onge odiochieng' mangima biro lokore Kenya ka. Sani gima watimo ni wadhi e puothewa, wapuro, wayudo chiembwa, alot kanie puodho, to in gi bando, inyalo rego oduma gorogoro achiel siling' 10, inyalo kawo alot mantiere, tichwado gi chumbi, to nyithindo chiemo. Unless no keli president moro manyien manyalo change, lakini kapod wanana guruto to onge ngimodi malo mar adieri kamoro amora ji ywak. School fees one kaka duokonwa chien matin, ngima mag chiemo be one kaka duokonwa pes chiemo bende piny matin mondo kore kwane kaka wanyalo survive gi nyithinde udi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo. Kamachielo, jaked ne ratiro mag oganda mane bwo riwruok mano mar Africa Human Bureau man Dr. Dan Alila dwaro mondo piny owacho ma Kenya e bwo jatend piny Kenya William Ruto oketi ayanga ne jopiny lipot mar nonro mane otim kod aput mane onywando jo Kenya kod piny Uganda e wi chula ma Migingo higa mar 2014. Jafwambo marwa Joy Juma nigi ler mar wachno. Chula ma Migingo mosebed ka lalo kuom higni mathoth yudore e pinyno mar Kenya kose pinyno ma Uganda. En penjono ma duoko mare pok oyudore kuom higni maromo 20 sani nyaka ne piny Uganda ter jolweny magi mondo koro rit chulani e kindeno ma jo Kenya oriko ne osechako dak e chulani. Ywaruok osebedo e chulani mar Migingo e kind jolupogo mag piny Kenya kaachiel kod apisas go mag arita kwe mag pinyno ma Uganda masani odak e chulani. Nyaka ne gidonj kanyo tarik 12 dwe mar auchiel 2004 magi kawo gige jogewa udigi ni gine makoro gikawo jok moko ne gimayo boats engines gik moko ne gitimo makamago maricho ni omiyo ji mang'eny oringo obiro kuonde machalo Moru, Beigene, Karungu. E okang' matemo tieko ywaruok mar chulani ma Migingo, ten piny Kenya kod mano ma Uganda e higa mar 2014 ne ochuogo kamiti mane otimo nonro mar ng'eyo piny ma chulani koro yudore. Jaked ratirogo mag oganda e borokno mar Africa Human Rights Bureau Dr. Dan Alila wach ni duoko mar nonro mar chulani ma Migingo pok ne okete ayanga ne jopiny kendo bende pok okete tim. Itini notiyo gi pesa mar joma chulo osuru jo Kenya ma gitieko tich gi maber ma reports ne wacho ni gitero report gi ne sirikal higa 2014 to report ni nyaka ne teri nyaka sama wueni pok sirikal onyiso ji. Owanja ten piny Kenya masani William Ruto onego ng'iane wach lipodni kendo kon jo Kenya gima oting'o. Nwaparo ni ka Rais Ruto nobedo sani ji nogene nitiere kaka nowuoyo maber e weche mne thago ji e Victoria e 2007 kocha to koro giwuoni to makoro en e telo da kunyis ji wach ripodni ogole ayanga mondo ji ong'e. Jakretroni mag oganda wacho ni penjo ma ogombo duokone en gimomiyo apisas go mag arita kwe mawuok e pinyno ma Uganda ema odak e chulani ma Migingo ka jalup ruoth ma orito chulani to en ja Kenya. Na keto petition kwayo ni mondo bunge one ane gima gitimo mondo joint survey report noketi cha oketi obed made public ogole mondo raia ong'e ni to noyuda ang'o chula gi ahinya to Migingo en Uganda kosene Kenya mondo koponi en kocha jo Kenya one gima timo to higni 10 bang' mano onge gima osetimore. Sirikal oling pi kidhi Migingo idhi yudo ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie Ugingo
chula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya. To askeche mag Uganda go nigi teko. Gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora. To jo Kenya emodak ka e oganda mang'eny. Assistant Chief Mamigingo en ja Kenya. Alila wacho ni jo Kenya modak chulni Mamigingo pod kale midhieche mathoth e lwet apisas mag rito kwe mag pinyno mag Uganda. Nyaka sani ji osebedo gi thagruok e nam mang'eny malich. E kinde mag yiero kata go ombulu e pacho kae, chula Mamigingo en achiel kuom kuondego mag luto ombulu, kendo entiere kod jogo ombulu malo 52. Chula ni onge kod sikul, kaachiel kod kar thieth mar piny owacho. E higa mar 2018, sikul ma jopuonje mag nasari mane ochaki kod moko kuom jo Kenya e chulani Mamigingo ne okethi kod apisas mag arita kwe ma pinyno ma Uganda, ka nyaka sani sikul onge chulano. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Ero kama ya Jo Juma, nyakora mojwangi ripono no ka go yweyo masani to nitie paro ma pod medornwa karka. Wacho no luoch an min plot mar Ndhiwa mor gi Ramogi TV ka wan kae gi Nyargod Mesa mosiepna. Ero kamano kuom leronwa weche matimore e Kenya. Ero kamano ote mar donjo kadi nuoya. Ramogi TV awuoro ngima en mana Yesu. Wacho ni makata wacho ni kata uwi igoka kata wacho ni kata wichwili gi president to kanono wacho ni ngima en mana kuom Yesu to ok dhano. ama Albert Owino Olwendo mar Lego West. Ero kamano ahinya. Newton Nyakwar Pitman kawuok Ndhiwa Somoni mano mar CBC mano wacho oro te mar kanyo wacho ni ero Kenya Tech Twitter wawene mana Nyasaye. E mbui maro mar Facebook kae Koech Arap Koech wacho ni employ P1 teachers. Alphonse Omondi wacho kani jopuonj mosetiegore to ng'eny ndi gima lit ni bang' tiegruok nyaka imany tich kod pesa mibadhi. En wach malit ka japuonj ne otiegore igni 10 mokadho to nyawadgi tiego tiegruok tindiko tich bang' higa achiel kata 2. An ranyisi mar japuonj malwetgi an ranyisi mar jopuonj malwetgi ni nono. Pod warito bang' igni 11. Wakia gima biro konywa uru. Mibadhi nitiere katiesi kendo tiap marach. Mano ote mare. Ero kamano nyakuom kende kar ka opija jachuma wacho ni mar Nyamasari ya Kisumo aneno maler kendo makare ahinya ka wantie kae ka wan Kisumo kod min oda Mama Brighton Ogendo Buda ma bende wacho ni giluwo chenro achiel kachiel kar kae. Mano Ogendo Buda aseko ker kod jochuma duto man Kisumo Migingo yudore Kenya. Mano paro mantie kar kacha. Wacho ni wanera Charles Okode wacho kar kae ni aneni achiel kachiel ka ntiere Nyalenda Kilo kena moro gi chenro. Steve Okoth wacho kani ma Okoth Ong'ayo mar Toy Market aneno news maber ahinya ka ntiere Kibera ka awuoro wach tich puonj otek Twitter. Ero kamano ahinya kuom ote mari kachiel kod ka jogo ma pod ndikonwa kachiel kachiel. Aduogo kod ote gi mathoth nyaka ma undikonwa kokalo SMS line wa mena 3:600 waka uyo masani mathoth pod bire Ramogi TV ikete mana ka. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens.
Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro moge jwang' weche mag tuke chakore sani en moro mar podikete karka oyudo ne weche mag tuke. Chenro mar bero alap mano mag tuke ma Moi e boma ma Kisumu osemuonyo kwan omenda maromo milion 89. Kata kamano, chenro mar bero pauno mondo mi ochope rang'iny mar FIFA pok ochopo kare. Jatend migawo mochung'ne weche mag tuke kaunti ma Kisumu, Beatrice Odongo, onyiso geno ni machiegni gibiro chwalo kwayo ne sirkal mamalo mondo mi okonygi e tieko gedo mar alapno kaluwore ni osuru michoko Kisumu kende ok nyal konyo. Currently, we have the works of walling, ticketing booths, and cabro pavements ongoing at the facility. And we are hoping that next financial year we may start now constructing the main stadium once we are done with the outside work of the facility. We have realized we may not be able to fund the whole thing, but the governor is looking forward to bring on board the national government also to chip in so that we are able to realize the dream of having a FIFA-approved stadium in Kisumu County at Moi. Kamachalo timbe maga Sungura A, Sungura B, BBC kod Unga FC ema oyudo tiko mano mar donjo tielo mar nus final mag tuke maga Ongola Super Cup mano ma otimore Pala e kar chung'od bura mano Mandhewa e kaunti ma Homa Bay. Tielo mar nus final idhi go odiochieng' makiny okinyi motelo ne final ma bende ang' nogo kinyo nogo. E tuke go mar Ongola Super Cup, nyidendi kod wakeni manigi talanta bende ogolo kwayo ni sirkal mondo mi oket maino e sirogi e tuke. Tuke go oywayo timbe 14 mag adhula mag nyiri ma bende osebedo karakore kanyo. Kocha mar tim mar nyidendi Unga FC ojiwo sirkal mondo konygi. Magolo caps ikanyamwako osewe kata Kandhiwa as a whole mondo ging'iye nyiri kata ka gigolo negi matin at least they nyalo keep gi busy mondo wa avoid gik mang'eny. Nyathi manyako ka is idol nyalo timo anything. Koro in any case ni nyathi manyako is busy okinyal yudo weche mang'eny kaka early pregnancies and hizo zingine manyalo affect kimaisha. Agombo ni mondo akwani ka ji oyie giwuoga oko gi support joma nyiri nikech kolos tournament machal kamagi miyo kata nyako ka otugo ko participate onya wuok obiro e tournament yudo ka gik mang'eny go kogombi nikech onya yudo pesa ne kende koya kuom game motugo. Nyakoro mogo jwang' kamachelo Shashwat Harish nobedo jaloch korka chuo e tuke mag NCBA Golf Invitational Tournament mago mag rowere mantiere kind higni 13 nyaka 14. Tugono manotimore Windsor Golf Club. Jotugo mawuok Uganda Sachim Gadre manotugo kanyakla gi Harish emanotieko e thuolo mar 2. Korka jok machuo Sevi Soni emanotieko malo kiluwe koda Mitash Thakar. Nathan Mwangi notieko e thuolo mar 3. To korka nyiri
majugni apaga beach nyaka apaga boro Marian Mokitawa ema nobedo jaloch tugogo. Jotugo maromo 116 mawuok e pinje 10 noyuore tukego. Our hope is that in 10 years we'll have from this region participants in the PGA and winning at the PGA. I think given the scores that we have seen with the participants that are participating in the next 3 days, we can confidently say that now in 6 years, I can see quite a few kids here who will be in the PGA. Kids, I never say play well because I know you are trying your best. I always say enjoy. Try to enjoy this event. Make a lot of friends and just go with it. Golf is golf. You might play well, you might win, you might not win. Just enjoy this fantastic event. Gituke mag golf nyaka romo joge makelo e giko mag weche manyien ka kala ne ote mantiere ka wacho ni wuono chome pepa wacho ni mosu wane to akachiel Boniface Salim odhiambo romo gi TV ler antiere dala Masori Karungu kamana ahinya Mario na koth aworo dhano ichinjo kagweno to sirkal to ling thi piny rumo amor gi chenro ma Jose Genzi wacho ni tell TSC and President Ruto to employ P1 teachers. Erokamana ahinya mano otebene maoro kanyo koda wuor nyar kalando. Erokamana ahinya Katizo Tieno tuned in from Bondo. Kanyamranje wacho ni mos na mama na Helda Yada kod baba na Charles Ojonyo ler. Erokamana ahinya kuom ote mari kachiel koda kaparo mamoko mapontiere kar kae wakawgi ane achiel kachiel kokalo e mbui maro mar SMS menari 36000 Owacho ni Mai Lexi mosnaji duto hawi maber higani Ramogi TV ma Arthur Agina nyakwara rwa mano makisumu tiengre ano kane makosa malich ka Azimio ojororomgi nikech mano e gima kawaida kata mana kuom duonda welo wacho ni aya erokamano te mari okodonje makare wacho ni migingo yudore Kenya anotieno wego kawuoka Raguda Sori Karungu erokamana ahinya kuom ote mari Otis nyakwar nyawade oyimore Cleophas aneni malera ahinya kantiere Sindo Mwalo hai Ramogi TV Velma kutoka Kindu waneno weche manyien gi owadwa Kelly erokamana ahinya weche ler wacho ni joma teko jigo ema ketho weche erokamana ahinya Ramogi TV an Darkman Walter Munde mara Pida Karabondi apenjo ni bende na adier ni Mano kasom ka angusome ote machielo ipenjo ka wi jok moko ler karka Ogola Omolo mar Riaga mano Ogola Omolo Riaga neno waka intiere Dandora neno maler kabisa kama intiere karka Eleno from Homa Bay wako hawi maber ne ko war mixed secondary kagidhi ya usikul tarika boro Ramogi TV anotis ondeyo kan tie kacha mgiwadu ukelonwa news yo makare erokamana ahinya maka alvuka ntiere kandiege piny rumo awuoro kaka Kenya kilal tiyudi mana ka intiere yie kure aya oto githoth nyakura moga jwang kata osane moko kadhi tieko tago ni erokamano kuom bedo koda kendo kwagoyo mbaka e weche manyien mabende wasekelo ni odhiambo makawuono e kinde gi bende ma oganda dhi nyime koda nyasi mago maga sikuku erokamano kuom bedo koda e weche manyien ma saa 3 mago imore antiere thuolo ni gi Mano Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita mabende lokuni weche gi wachaki nyaka sani wachopo e giko ada weye luet jogo madakelo ni kae mor wacho ni Anthum Dagmor Lendra Mogi Nyakach kod DJ ko local instrumental gida muche kanya korom sa uchiel marutieno makawuono anangine welo do makare gimitimo utieno makawuono ibed kod utieno makare nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo Nyakach sango karuotho miyo wateko kod ngima makare waromuru juma manyien chenro mar openj kod mbako romo oriti masani.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200%